owacho dwaro maromo bilion 1.2 e thuolo mar higni 5 ma gitiyo godo e kedo kod kansa makadho nyodo cervical cancer. Maneno winjo yudi riwruok ma piny owacho mamalo kod mag counties kochopo higa ma 2030. Piny owacho geto tiyo thieth ne 90% ma mine duto moyud kod kansa kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ne 90% ma nyithindo manyiri kaka jodito monilero kaluwore kod lipot higa ma 2022. Moheyo nus mar mine ne oseyud kod kansa mabende osewito ngimagi. E ang'ich welo kar dak Malanat County ma Samburu, jomamine rwako welo ma odonjo kod mbaka kinde oyo machi ang'ich welo e kind oganda ma Samburu. Kinde mathoth biro kod loso weche mamulo oganda kaka wuono en oyo mach makelo puonj mar kansa mar dhod nyodo e kind jomamine. Mwezi huu ni mwezi wa kucommemorate cervical cancer awareness. So ndio tumekuja hapa pamoja na team ya Women Rising. Activity hii ni very important kwa watu wetu, especially in Northern Kenya, kwa sababu cervical cancer is really on the rise and it's becoming very deadly in Northern Kenya, and so ningependa himiza watu wetu tukubali HPV vaccinations. Kansa ni mar dhod nyodo kaluwore kod report mar piny owacho mane ogol ma ogik e higa mar 2022. E higa no kende mine 6,000 ne oyude e Kenya mangima, ka 3,600 ne ochweyo wito ngimagi. Rageng' maduong' ma Kenya lando sani ne geng'o tuo ni en chanjo ne nyithindo manyiri mano HPV e gwenge kaka Samburu. Ripod ni yango ni mana 5% mar jodak ema ni kod ng'eyo mar chanjo ni kod tuo mar kansa mar nyodo. Tarik 15 dwe ni jatend migawo mar thieth Aden Duale ne otelo e yango chenro mar piny owacho mar kedo kod kansa mar dhod nyodo e thuolo mar higni 5 mabiro. Chenro ni dwaro maromo bilion 1.2 mar kedo kod kansa ni, kaachiel kod bilion 1.4 mamoko mar gero kar timo pimie kar thieth ma MTRH kaachiel gi Mombasa Regional Cancer Center. And in November of 2025, Kenya made a very strategic transition from a 2-dose to a single-dose HPV vaccination schedule. This is evidence-based shift. It allows us to reach more girls, reduce missed opportunities, and accelerate our progress. And I wish to state it clearly that the HPV vaccine is offered free of charge to all 10 to 14 years old girls at our public health facility nationwide. Kochopo higa mar 2030, piny owacho geto chiwo thieth ne 90% mar mine duto ma oyud kod kansa ni, kaachiel gi chiwo chanjo mar HPV ne 90% mar nyithindo manyiri. Judith Omondi, Ramogi TV.